Iwinjo? Koro kipako ng'ato, pake kod le man e bungu. Ondiek, sibuor, simba, jowi, mano ng'ano biro winjo maber. To kidok e dala, punda, rombo, diel, paka, gweno, Guok. Guok. Mano koro yach. Mano beti. Paka. Ma, ni paka. Ng'ech. Dhano ohero mana kipake gi le manie dala. Dhano ohero mana kipake kod le nying le manie bungu. Wuod Nyaburu kopo nono ni in ne in godo osiepni moro to osiepni ni ibedo godo kata higa achiel gi nus. Yes. Ong'eyi Mhm. to ong'eya an be kaka osiepni. Seche moko kopo kata ni ionge kata mana gi pesa moro Osiepna matin, machal nade osiepni mokwongo? manyako, osiepni manyako. Kopo ni ionge kata mana gi pesa to ne father samoro nyalo konyigo, iwinjo. Ne nyalo kata mana oro ne kone father orna ne madam no gimoro. Kata timne kama kama. En be seche moko nyalo gochona ne Orne fare odwa biro lima to aonge gimoro. to aonge e gimoro. simu ka. Orna nego fare. To an be ka aparo kisipa ni kindwa kodi, awacho ni ah, watimo nade? Wa Waor. Samoro bo nyalo gochona gocha direct kaka osiepni ni ah father an kamoro kaendi onego acham lunch to adenyo. To an be kaparo osiep mane kinda kodi to macha be osiepni aoro koso ok aor. Ioro. Seche mukethoru onego bed ni iketa piny inyisa mondo aruch namba ne cha koso iwe aweya dhi mbele mondo omed maya kaka osebedo komaya pile. Auma koso imiyega. To un usekethoru amiye nikech in. Ng'e ni amiyega nikech Nikech an. nikech in in ma in osiepna. Koro nikech osiep osiepni en osiepni. Iwinja? Koro seche musekethoru, mukethoru ma koro ok uwinjru, ok umodhru pi. To an to akia, an kata Nakuru kata Nairobi. An pod ogochona agocha aoroga mana pesa. Ng'ama rach e kind nyakoni kod in. Nok inyisa, en to pod okwaya to ong'e ni onge gima dhi mbele e kinda kodi gi kindi kode. Koro wakethore gi nyakoni koso wakethore kodi? Ukethoru gi nyako cha. Akethora gi nyako cha. To ok inyisa ni father wakethore gi nyako cha. So that kik koro kata okwaya gimoro koro kik imiye kik ga. amiye. Ng'ama rach e kindi Ah, ka ber to onego anyisi. In monego inyisa. Ma sani to koro two days cha ok wawinjre go. Kokwayi kata mana pesa mar rent, kata mana mar sapa, kik iorne. Kik iorne. Koro in Nikech monego wan bed osiep. Koro in monego bed ni inyisa. Eh, an monego bed ni anyisi. Iketa piny tinyisa ni ah wang'ni tarik 5 ni orumo. Kik kichak iwinj wachne. Okay. To nikech ng'ama To in, ni kaka ng'eyi, ang'o? ibiro gomna hallelujah. We koro aduok. Ing'eni kanyo ok oringo mana. Ang'o michak iduogo ni kaka an? No. Pesa ni mosegabet ka lal. Ah, koro tiyudo. Koro tichulo gowi. Iyudo thuolo mar chulo gop pesa ni misegabedo kik oro. No. Ang'eyi maber. An aparo ni kopo ni ukethoru to wechandori lando. Wechandori wachona. Awawo chami. Ah? Awawo chami. Pod kwayi akwa sapa tioro nikech ing'e ni ioro ne osiepna. Ah? Eh? Opande gima itemo wacho. Dak awinj koro awinjo dholuo. Ah, iwinjo dholuo manade? Ah. Awe aweyo chami. Unless in gi mpango moro kaka nasenyisi ni koro gie chunyi to wacho To dong' utu oseweru. Koro in koro idwa kawo ex na. Ah no. Okay, pod idware. Ah, ah, en ex na. Mirima pod nitie. Bwana binge kaka mirima niga tieke ng'ato kawo ex na. Ay, ora chumi chuchigo ya. Okay, koro koro. No, kati thegowa. Kati thegowa. Bwana kata orumo. To feeling cha pod nitie. Feeling mane mantie? Ah, nitie bwana. Koro. Ah, ah. Da. Koro. Eh. Fene kote wuon agoro kaachiel gi boda ka boda kwalo mod gi wang' jodo oyawre uru. Oyawre jo nditi japala. Yes, ma an jal mating'e chuok kabisa luw kacho nditi japala ka nitiere alama kakelo rudi kawuono nyaboro. Eh. Onge chama aketho. Ng'a? Chama adwa bedo kodi piny nabedo gi empty go mana onge wachno tiwinjo bwana. Man ayudo kanye? Iwinjo. Kata michame maonge. Upako ng'ato gi nyaka ipako thuon dong' nyaka ipako ng'ato thuon, thuon gweno. Kethe, thuon gweno mana mipakago. Ah, Dala FM. Hello, Dala FM. Eh. En Pastor Boss Otieno mar Kogura Masogo. Oyawre uru. Oyawre Pastor Boss. Osiepni ka wach oserumo kod nyako mane osiepneno. Kata obed mana chiegi. In bende in jabathe. Eh. In bende koro ing'ado ing'ado tudruok no nende to osiepno bo orumo tek. Eh. An bo kethore koda. Ioro gimoro. Eh. Eh. Nyaka bed mani neno igere ga tem in miketho kind jogi. Mano. Ah. Asekwere ndi. Osina ex ni ok onego bed ang'iyogo. Ing'iyogo nade kendo? Eh? An be okethore koda. Idhi idhi underground. Dong' un mukethoru ok an. Osina ex to in go. Ah, ah. Ah, mano koro kichak idonje e kendo. Dala FM. Eh. Oyawore ahinya. Owada, iwacho ni kor ka gidwa chako. Kor ka gidwa Ah. chinye. Jogi nochinyo gini chon kata ka pok wer. Mana nyisi en oor pesa cha. Oh. Pesa ni aoro ne ng'a? Osiep osiepna. Mondo Okonya ang'o? Ng'at ma onge go ma pile pile an ma oro nitie gimoga. Ya wuor ni ya ya. Igwenya e wendo. Ok agwenyi in mi in mi expose wendo. Oh. Iwe kingi duk. Koro askeche nindo to kingi ok ni duk. Kara mae gima father timonaga. Ado. Aweni kawuono. Eh. Eh. Kata mana message we kata mana pesa. Eh. Nikone nyathino ni wiya bar. Oh. Fadho miya miya airtime tior kendi. Ah. The moment moseyudo simb father ariyo kata adek kata SMS, Eh. jogi nochako kata kapok iwenya. Gin ema gin ema gikethou. Okay. Expose wendo. Father mae gima isebedo kitimona wuod mama. Awuoro gima winjo. Wendo ni expose chon. Tek kata kata chiwo contract ne ta. Chon. Kendo diwori wak kapil. Seche ma